Bende koro medore buore Nairobi ka mano mar jiwo arita kwe. Tear gas iro malungo wang' bende ineno ka gitemo bayo ne jong'anyo mar mondo mi gikere. Millicent kintiere county, Millicent Oucho Otieno. King'iyo kata mana chal mar ng'anyo nineno kata mana ka yawa moko bende osechako ba kite ma koni kod kocha. To gima timore ga kata mana buore Nairobi ka kuom ranyisi ng'anyo otim odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kiny iyudo ka oseywe. Koro chal ka gima bende tich wamedo ne en ga jokanjo ema ywege koso gin tije mag kazi kwa mtaani ka. Millicent. Sharon, ing'e ni chal ka gima wa create employment nikech waseyudo ni sirikal ok osebedo ka gifuononwa weche mag yudo tich gi. Kata kamano en wach malich ahinya nikech sama ng'anyo otimore kaka koro otimore e boma ma Nairobi no, ibiro yudo ni jo kanjo ema biro biro ywegi. Lakini gima lit ma be en wach ma jok mose okinde mosewuoyo mbele go wacho ni kitegi kata tael ma wawang'o gi ok en mana ni ji biro biro ywegi, en ni sama iywegi no to ndara okethre. To ndara ma waketho ni ne wakawo gowi hola mondo walosgo. Koro ich wang' oketowa waketho gino mapok kata wachulo. Kaeto kiny sirikal chak medonwa ang'o? Osuru. Nikech ang'o? Ne wakawo hola, ok wachule, to gima ne waloso godo okethre. To nitie hola moko ma be biro ga to wakia kuma gidhiye. Koro emomiyo iyudo ka ng'anyo e yo ma koro kelo keto takataka e ndara kata ketho gigo ma wan wawegi waseloso nyaka moko ma mag oganda ma jo Kenya kaka wan ok en yo makare. Omiyo watemo siro ji nikech wan kaka jo Kisumo mago gik mane wasetimo te kendo koro nitiere paro moro mobiro molokore. Watemo loko yore mwanyalo ng'anyo go. Watemo nyiso jo Nairobi ni gi kuonde moko e piny Kenya ka ng'anyo en ratichi to ketho mwandu mar piny kata mar ng'ato mano ok ratiro. Ng'ato ka ng'ato e pinyni nigi ratiro mar bedo gi mwandune kendo mar rito mwandune. Mano mokwongo. Mar ariyo, wasiemo josiasa gi jogo ma jo mahundu ma gin giketo ni sa asaya ma ng'anyo nitie gin kore ka giyawo duka. Kisumo ka ne wawacho ni wayuko jamna kendo ndalo moko ne wawacho ni oyaw hotel. Iyudo ka jomoko Nairobi kanyo nwawinjo ni ichulo gi nyaka pesa mondo gidhi e ng'anyo. Mago e andong'e ma koro biro to giketho ng'anyo kata gima ber mane onego timre koro ok timre maber. Gin bende ema gikelo yugi gi giketo e ndara, gimiyo jopiny gi jotich tich matek. Emomiyo jogo ma tiyo gi rawere e yo marach ni imiyogi siling 1000, jomoko imiyo kata mana siling 200 mondo gidhi gitim weche machocho ratich jomoko kata makelo chandruok ne piny. Mano en gima wakwedo kendo wasiemogi ni tim makamano onego rum kendo kik wayudre e yo ainano nikech mago mayowa kwe kendo duokowa chien kaka jopiny. Mogik amedo wacho niya, ka wajok ni wadwa ng'ur kata wan gi weche ma wadwa tero e doho mopogore opogore, watergi e yorno mowinjore. Erokamano ahinya chal ka gima walalo Millicent kaluwore kod weche mag Antie, tudruok. oh, Sharon mos ahinya. Dhi Awacho mbele. niya, water gigi e yore mowinjore. Ng'anyo mar dhi e ndarani en aena yo achiel. Nitiere yore mang'eny mwanyalo ng'anyogo. Wanyalo paro ndalo ma weche nobedo matek ahinya, ma nitiere ndalo manonyiswa ni waweuru tiyo gi Safaricom. Mano be mana ng'anyo. Tiende ni inyalo weyo timo gimoro kidwa ni ichwal duondi kata mondo ng'urni no owinjre e yo midwaro no owinjre. Emomiyo na awacho mbele kata niya, bet ni jo Kisumo ok odhi e ndara, ok onyiso ni ok gisiro ywak kata ng'ur madhi mbele nikech sama jo Kenya te onge tich, sama rawere onge tich, wan be wan jo Kisumo ka kata jo Nyanza, wan be wan mana jo Kenya. Litno wate wawinje. Sama oneg nyathi ng'ato kata remo chwer, Chutho remo mang'eny mosechwer e pinywa ka, kata ng'at maparowa sama itimo compensation, ng'ama paro nyithindwa kata jowa manotho ka onge. Omiyo sama ng'ur, wachwalo ng'ur ni sama ichulo jomoko, wawe ng'iyo mana jo 2024. Wang'i uru ni kapo nono ni ichulo compensation, to wang'i ni ji adi manosehinyore, to ere yo minyalo tim godo compensation no e yo makelo ang'owa, makelo winjruok, kelo usawa. Ok ni jok moko oher to jok moko ok oher. Sama wayiero ni gi yore moko mopogore gi dhi e ndara, ji owe siemowa ni ok wang'ur. Wang'ur wan be ndalowa ne nitiere mane wadhi e ndara no. Mano e yo mane waneno ni ninyalo winjwa godo nikech sirikal nokochiko ite ne ywak mawuok e pinywa ka. Sani ka sirikal nyalo chiko ite e ywak mawuok e pinywa ka, kata ok sirikal kende, wan wawegi kaka jopiny wafwenyo ni kara mbakani wachako goye wan wawegi. Koro kwaseyudo kaka wanyalo goye wawegi to wamanyo yore mwanyalo yudo go dongruok, to mano e yo mwawayiero sani. Omiyo ji owe siemowa ni ok ochuno ni nyaka wadhi e ndara eka ng'urwa owinji. Nitiere yore mang'eny ma wanyalo chwalo godo ng'ur, to wan wawegi be nitiere yore ma wamanyo sani e pinywa ka, mwang'iyo ni ere kaka wanyalo konyore kaka oganda, ere kaka yore wanyalo dhi mbele, ere kaka dongruok nyalo biro, ere kaka wanyalo loko pachwa mondo wadhi mbele kaka oganda, ere kaka wanyalo geng'o tho, ere kaka wanyalo nyayo kwe. Magi e weche ma watemo dhi godo mbele kwawacho niya, ng'anyo ober, to yore mag ng'anyo be ng'eny. To chutho kwang'anyo, to wang'anyo e yo ma wachwalo godo duondwa kendo watero ywakwa, to kwe marwa be warito mondo dongruok omed dhi mbele kuonde ma wantiere. Kwanyayo kwe to wakelo dongruok ne ogandawa to ne piny mar Kenya bende. Mago ema natemo siro, Sharon. Erokamano ahinya. Nyakoronga Jwang' bende wang' jowi mari kanyo ineno apaya ma Thika kaka chal. Chal ka gima